En geno mara Nyakaramogi ni riyo makare odiechieng' eri mar tich abich tarik 15 dwe mar 11 2024 waikore makare mar kelo ni weche manyien mag migago. To mokwongo thuond weche. One thing I want to affirm is that our exam has not leaked, because an examination leakage is where people get exposure to the exam maybe a day or two early. Jagoro mongirore migao masomo Dr. Belio Kipsang olero ni onge penj mochopo ne japuonjre kapok sane ochopo. Ng'at achiel owito ngimane e masira mar mach e boma ma Oyugis kaluwore gi muoch mar gas. Jokanyo e sekta mar sukari e kaunti ma Kisumo romo mar nono chik manyien mar sukari. Nyakaramogi bed gi thuolo mar oro na ote machok e laini mar ote machok ma en 3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Tok bisobe ma kanisa ma Kopere chiwo lipot margi e wi chal mar piny Kenya. Ten migepe mopogore ochiwo duoko mekgi. E kinde mane gitwak gi jofwambo, bisobego nyowacho ni sirikal masani osebedo mano mariambo kendo moserem chopo singo ma gisebedo ka gichiwo ne oganda jo Kenya. Wabro kelo ni lipot makamano e seche mabiro goeko ka wadhi mbele en ni jagoro mongirore migao masomo Dr. Belio Kipsang owacho ni piny owacho dhi ndiko jopuonjre maromo 20,000 kendo ndiko yo mongirore mamoko 46,000 mosebedo ka tiyo higni 2 mokalo tok tieko nok mar jopuonj e skunde mag piny owacho. Koloso e limbe e skunde e kaunti ma Isiolo e ikruok margi mar grade 9, owacho ni ging'iyo mar bero chenro mag somo e skunde mag piny owacho. Bende omedo ni buge mag somo mag grade 9 oseikore kendo chwalo ne skunde, komedo ni andika matayo chenro mag somo e grade mar 10 bende oseikore. We are at the tail end of recruiting 20,000 intern teachers. We are also at the tail end of concluding the process of converting the 46,000 intern teachers who have been there for the last 2 years into permanent and pensionable. And there is also an exercise that is going on that the Teacher Service Commission is currently carrying out, making an assessment of those teachers who are teaching in the primary schools and who may be able to support us in teaching junior school. And by the time we open school in January, we shall be having more than 90,000 teachers teaching at our junior school level. And we shall progressively be growing into the numbers that we require to stabilize the junior school. Kapod wane weche mag somo ni jagoro mongirore migao masomo Belio Kipsang osingo ne jopuonjre matimo penj mar KCSE ni onge ketho moramora mar kuo mar penj ma ok bi kalo mak ofweny. Koloso e boma ma Embu, Kipsang wacho ni penj michwalo e mbui gin mago mabandia, kolero ni onge penj ma osechopo ne jopuonjre kapok sani ochopo. Omedo ni okenge duto moketi kod migao masomo en mano maneno ni gikedo gi kuo mar penj kendo giluwo yo makare. One thing I want to affirm is that our exam has not leaked, because an examination leakage is where people get exposure to the exam maybe a day or two early. What we have been having is what we call early exposure, where people receive the papers the same they are receiving here. Once they are in school, as they distribute to the students, somebody takes a photo of the paper that already has been opened. That one is not a leakage, it is an early exposure. And this year, we totally changed strategy in our examination, and all our exams are personalized. Each exam is to an individual. So when a student allows their paper to be, a photo to be taken of their paper, then that paper is traced to an individual. And that is why this year we have said people will be taking personal responsibility.
Ji auchiel ma gavana ma Migori Ochilo Ayacko owale lemo moting'o achiel ma jotend migepe mar pi kod teko kaachiel kod apisas madongo 5 mane ochopo e nyim od bura ma Migori mondo go kogno koro rito duoko mar od burano. Joma nigo kogno oting'o Silas Owuor Onyango mogwel e lemo mar jatend migao mar pi kod teko, Samuel Marwa mogwel e lemo mar apisa maduong' e migao mar riwruoge Saga kod Keyo Madafu ma ogwel e lemo mar apisa maduong' e migao mar pur. Moko ma bende nochopo e nyim od bura ma Migori mondo mi ogogi kogno gin Gerson Okoth Njoga mogwel e lemo mar apisa maduong' e migao mar apaya kod wuoth, Nicholas Rioba mogwel e lemo mar apisa maduong' e rango kaka chenro mar kaunti itimo to gi mamoko. Tich mar yiero waziri en tij governor gi executive. En ma en gi responsibility mar keto ng'ato manyalo tiyo kaluwore gi pache kata gi lekne. Omiyo kapo ni nitiere moro bang' kwasekadho ng'ato, onge kaka wageng' mano. To wan wakadho ng'ato kaluwore gi chik momiwa. To koro ka ng'ato bang'e tich otamo, dong' pod executive nigi thuolo mar magole. To wan tijwa en making sure ni ng'ato okadho requirement. Dichuo moro wito ngimane kama achiel oyudo hinyruok tok gas muoch e duka moro e boma ma Oyugis otieno mokalo. Dichuo no ero tangi mag gas notuomo wiye e sama ne gimuoch ka ruoth ma boma ma Oyugis Emily Owuor oyango wachni komedo ni ng'at machielo manohinyore yudo thieth e osiptal ma Matata. Bende County Commander ma alworano Philomen Saera oyango ni mach makamano nochakore e duka ma liedo kendo ochopo e dukano mane okane gas ochwe olandore nyaka dukni mamoko. Mana kamano nyakwara Mogi yiena mondo akaw yweyo mokwongo e chenro mar Migago bang' thuolo machuok waduogo kik idhi mabor. Umepanga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nitaiboost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes, unazambia nini watu nyumbani je story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Gimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Mbona hiyo time ya mambo ya airport wakutuita tukae chini? Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper. Tunapikianga watoto na ndio tukama na hiyo kitu ile ukipita mtu hii. Auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Ole Source Melodies, Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 16 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia Nakuru Town, Salga, Kibunja, Molo, Keringet, Bombo, Ole Nguruni na kumalizikia Njoro Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo, kochakore saa 12 okinyi, mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi. Jalar kom mar AUC Raila Odinga koro seyo mokalo od bura mamalo kuom bedo hinga ne 10 counties e dwaro margi mar yudo pok mar omenda. Odinga nolero ni ywaruok mosebedo e kind od bura mar Senate kod mano mamalo e wi omenda monego orne loch gwenge ok en gima kare kendo rocho chenro mang'eny. Jatelo no osiemo wang' jood bura kolero ni onego giket maino margi mane tiyo tich maler manoyiergi ne counties mopogore opogore. Od bura mar Senate ne opuodho ni counties onego yud omenda maromo bilion 400 to od bura mamalo bang'e noloko chikno ni mondo counties oyud bilion 380. It's a standard of which is unnecessary. I'm just asked the members of National Assembly to be more patriotic and move away from functions which are not theirs. It is very clear. It's so clear that, I feel very frustrated because I was involved in the drafting of this constitution. And we know exactly how this constitution is supposed to work. But the greed of members of parliament
Members of Parliament want to be constructing roads. Members of Parliament want to be constructing health centers. They want to be contractors themselves. Who is going to oversight the government? If the oversighter himself is the implementer. It does not happen anywhere in the world. Riwruok mar pur kod mano mar chiemo mong'ere kaka The Agriculture and Food Authority AFA oromo kanyakla kod jokanyo e sekta mar pur niang' e alwora mar Nam Lolwe matwak ewi chik mar niang'. Mano The Sugar Bill Act manyoro jatend piny Kenya opuodho kaka chik mabiro tayo chenro mar sekta mar sukari. Millicent Adhiambo ni e dala mar Kisumo, kendo Millicent Adhiambo kinyalo winje nyalo nyiso achiel kachiel ni to jopur mag niang' wachang'o ewi chik makama. Erokamano ahinya Milton, achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu kotenore kod romo mar garamoro ma oting'o jokanyo kata bad migawo mochung'ne weche pur kaachiel kod chiemo mano AFA gi jokanyo mag sekta mar sukari mano kama oting'o jopur niang' kaachiel kod jogo mabende ochung'ne rego niang'. An kaendi gi moko kuom jopur niang' mabende wadwani watwak kodgi lerwa ni to kotenore kod twak magibedo godo gi jok bad migawo mochung'ne weche pur kod chiemo mapacho kaendi mano AFA. Gin gik mage magineno ni chik mane jatend piny Kenya William Ruto ne opuodho mondo mi ochak tayo sekta mar sukari. Bende gino manie chik no endi dhi tayo gi maber kaka jogo manie sekta mar pur niang'. Koso nitie gigo mamoko mabende gidwa ni pod omed e iye kanyo mondo mi weche mag pur niang' kik med dok chien kaka osebedo kanenore pacho kaendi. Machiegni abro chako kodi mondo ilerwa ni to kawuono bedo kod romo kaachiel kod AFA mondo mune kaka unyalo twak ewi bero sekta mar sukari. Ang'o gini miwacho ni mor godo e twak mubedo kod gigo migombo ni omednu kaka jopur mondo sekta mar niang' omed dongore kaka udwaro mondo kony ngima jopur kaachiel kod Kenya mangima? Erokamano. Kawuono ne wan kod bura ka moting'o jopur duto te mane kond Kenya kama puro niang', kendo achiel kuom gino mwakwongo timo en gone ker erokamano Dr. William Samoei Ruto kuom gonwa sei mar Sugar Act ma chako tich tarik 21 ma ndalo 5 kochakore kawuono. Ber mar maendi en ni koro kuma nyoche wakoso pesa mar puro niang', koro wan dhi yudo pesa kochakore tarik 21 michoko levy mar 4%, en pesa michoko kuom consumer sugar, and mano dhi konyowa mondo wayud pesa mar medo puro niang', mar bero go sekta mar pur niang', kendo wadhi yudo pesa mar loso nderni magwa mosebedo kokethore. Wan kod pesa bende madhi konyo riwruok mag jopur niang' machalo Kenya Association of Sugar Cane and Allied Products, KESGA kod mamoko. Mano ndamo maduong' mwagoyo. To e ber mar Sugar Act mantie sani en ni koro jopur nigi thuolo mar bedo gi bunge margi, kendo gin gi nafas mar yiero directors 5 madhi bedo kanyo mondo los weche mag sekta mag niang'. Weche mosebedo ka chandwa machalo kaka sukari ma oko, koro wantiere gi chike monego medi under regulation mondo ochunggi mondo kambe wa odhi mbele. To maduong' mogik ma pod wakwayo kata ber mantie ni e board ma sani oket manyien ne onge county government. County government magwa koro omi a slot e sugar board. To maduong' mogik mwakwayo the national government ni nitiere gik moko ariyo, the functions and the fund. The functions mar county government iwacho ni agriculture bedo devolved, health bedo devolved, but sama pod wantiere ko sani ni sekta mar pur niang' pod ok nyal onge county government pod ok yud pesa mobedo devolved fully agriculture. Omiyo mane kwayo maduong' ni wago erokamano kuom keto county government to wakwayo national government mondo mi county government the funds mondo run. What can you add on that, or what do you feel as Waziri that should be added on the implementation that you people discussed that you feel is still lacking? Let's start with your name. I'm Peter Dima. I'm the CC Lands and also the Secretary General of Kenya Association of Sugarcane and Allied Products. Now, the issues we discussed that is a bit glaring missing. One is the role of the farmers in the tribunal. It's not very clear. We feel the farmer should play a key role in the tribunal. The number two, as my chairman has said, we are not very clear with the function, with the role of the county, the function and the role of the county. Agriculture is fully devolved, and the national government should stop bulldozing. This is a big boy syndrome.
is not in the spirit of the Constitution. So we just urge upon, I urge upon my senior, my bosses, the COG and the governors, please don't watch as you are being undermined in the whole process. So we call upon the Cabinet Secretary of Agriculture to really be working close with the COG so that the counties are involved in this, because agriculture, land are fully devolved. It's not a function of the national government. Thank you so much. Ang'o minyalo medo kotenore kod ma? Nyinga Richard Ochieng' Ogendo, ane jagoro mar Kenya Sugarcane Growers Association. Mokwongo wagone jatend piny Ker William Samoei Ruto, President William Samoei Ruto, erokamano kuom signing sugar bill into law. Mar ariyo, gimokelo ka maduong' kawuono wane misa mogik mar AFA. Koro kawuono watimo ne AFA misa. Koro kiwinjo director mar pur niang' koro bro bedo director moyier directly gi jopur mar niang' kendo gi zones abich. One of our key concerns ma wang'iyo ka kendo en ni jopur onego bed gi register margi ma central ma ki dhi e mbui tiyudo ni ma Onyango an opuro kama kama to puro niang' ma variety ma kama. Mano en gima very very important. And very important. Mane gima kuma chiel to mogik to wang'iyo kendo e role mar counties. Ing'eni wasebedo gi chandruok. Kik ng'ato wuondi ni nitie ng'ama timo charity ohanda niang'. Nowacho ni kao niang' itere we bridge ni kato chulo ni 1,000 kaka transport. Mano chulo ni, mano mela wuondi no chulo ni. Kanyo pod wane gi to. Wadwaro ni framework kata mabire regulations nyaka bede kaka way bridges duto bedo inspected by the regulator. Kendo wanyiso jok manie AFA ni wang' ni kik unyiswa ni ng'at moro malo o instruct joma nie sugar board manyien ni ng'at moro malo uluoro nikech tiju, nikech sani udhi bedo employees mag board matin ni employees directly mag jopur niang'. Erokamano. Erokamano nyaka nyalo medo moko. Erokamano ahinya. Gima nyalo medo en ni kawuono e act mobedo signed waneno ka koro jopur dhi konyore. Moulo niya, nitie ndalo moketi ma tiang' osemachua to amila nyaka harvest go. Makoko harvest go to koro mano en manani japur nyalo tere kot mondo chule e kinde mowinjore ni noni go harvest mano koro japur nyaka bedgo. Mar ariyo, japur be nyaka koro ng'e ni gin rights magin koro idhi lu gi act mano bedo sign cha. And ne waneno ni minister koro nyaka ket register mar jopur te makwadhi e yiero mwadhi yiero directors mag board to ng'ato ka ng'ato ma japur tiang' nyinge ni kacha. Mokwabi bedo gi jok mawuok oko ni gi jopur to gi jopur. Nyinga en Rafael Owino Tiri, awuok Ndhewa, supplies Tianga Sukari Industries. Wagombo kaka jopur ne weche mwawacho duto kawuono obed gi teko mondo ngufu ma watimo gigo obed wan bende wabed gi ngufu nikech koro wan gi teko kaka jopur. Omiyo wan gi geno ni weche mwawacho kaka wuono biro miyo wa jopur bedo gi ngufu moingo moloyo to gi gik mwawacho ni biro timore. Nyinga Clement Odhiambo, Nyagweno. Erokamano nyamana kamano Milton kionge penjo mora mora kamano kaka twak motero kod bero sekta mar sukari dhi kod kokalo kuom romo mobedo kod jokanyo kachiel kod bad migawo mochung'ne weche pur kachiel kod weche mag chiemo. Kionge penjo taduoko ni studio mondo idhi nyime kod weche manyien medo tuche mesa mar ka weche. Milton and Komi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumo. Ka wadhi nyime en ni jawach e lo sirkal Moses Mwaura oseobisobe ma kanisa ma Kopere e weche gi manyo giseo godo piny owacho odiochieng' manyoro. Mwaura wacho ni piny owacho osendiko jopuonj, osekedo gi mibadhi kama romo siling bilion 28 oseyudore kokalo e kedo gi mibadhi. Bende omedo ni sirkal osetimo duto manyalore mar bero uchumi ma pacho ka. The government is on track in the implementation of the Better Plan, and we shall keep our promises to the people of Kenya. Our midterm achievements are a clear indication that our eyes are still on the ball. The government remains open to constructive dialogue with the KCCB and other civil society organizations to address national challenges collectively. We urge citizens and civil society players to fault and critique the government based on facts and in good faith, not on propaganda, innuendos, and imagination sometimes that are not true, based on maybe misinformation and misinformation. We are both partakers of the vision and space in this great nation because we are all
building the nation together. Project Kenya must succeed. We may have different viewpoints, but we all belong to this country. The government thus remains dedicated and committed to safeguarding the welfare of all Kenyans, building a unified nation grounded in accountability, equality, justice, and peace in the spirit of nationhood and patriotism. Kenya itainuka, Kenya itasimama, Kenya itanawiri kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe? Nyakoromogi tok bisobe makanisa mako pere chiwo lipot margi ewi chal mar piny Kenya. Ten migepe mopogore opogore bende ochiwo duoko margi. Lipot makamano wabiro medo keloni e seche mabiro goeko. Anuoyo siganano tok bisobe makanisa mako pere chiwo lipot margi ewi chal mar piny Kenya. Ten migepe mopogore ochiwo duoko mekgi. E kinde mane gitwa kod jofwambo, bisobe go nyowacho ni sirikal sani osebedo ka ok jaratiro kendo oserem chopo singo magisebedo ka gichiwo n'oganda jo Kenya. Efi Nyakidi leronwa mathoth. Seems the truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Odiochieng' manyoro, jodolo mag kanisa kopere nyowacho ni sirikal pok ochwalo omenda ne osiptende motele gi kanisni e kinde dar kowuok okumba machon mar thieth NHIF nyaka manyien mar SHIF. Chal moserocho chenro mag thieth. Some of the most needy Kenyans in the far distant places, it is very difficult for them to operate. What is happening is that the staff are going for months without salaries. We cannot purchase even basic medical supplies to look after patients. So the situation in the hospitals is serious. It is desperate. It is desperate because it is affecting some of the most needy Kenyans who are served by these faith-based hospitals and medical centers. That's why we are appealing to the government to move the speed and reimburse the money spent and which are due from NHIF and now SHIF or whichever case it may be. E duoko margi, jatend migawo mar thieth Deborah Barasa e yor andikane ute fwambo owacho ni piny owacho osebedo gi gowi maromo bilion 19 kuom higni 10. Kata kamano, e dwe achiel mokalo, bilion 7.58 osechoki mar chulo gopego. Kuom ma, milion 551,202 osechwal e kuonde thieth mopogore ka milion 938,605,212 osechwal ne osiptende motele gi kanisni. Mathothgi gin mag kopere. Omedo ni sirikal e bwo okumba mar NHIF nodonjore aurak kod kuonde thieth 8,886 to kuom mago 312 gin mag kanisni. Ranyisi mar 3.5. Jodologo bende noseyo sirikal kaachiel kod obila kuom nek, ndhiyo kendo lal gi oganda e kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z kaachiel kod nek mar joma mine pachoka. Many families are still grappling with the loss of their children who are brutally killed, injured, or went missing following what is referred to as the Gen Z demonstrations in June 2024. Many of these victims had raised concerns about rampant corruption within and outside the government. Who is abducting these people? And is the government unable to stop these abductions and killings? The government must protect the life of every human person in Kenya. E duoko margi, ogai mar obila Douglas Kanja ochiwo ler kowacho ni piny Kenya noyudo lal maduong' kaluwore gi ng'anyo makamano. Owacho ni kuom nonro magisetimo ewi jogo manolal e kinde ng'anyo, ji 22 noseyudi ka ngima, ji 29 chal margi ok ong'ere ka ji 6 osewito ngimagi. Duto makelo kwan ni nyaka 57. Bende olero ni obila 495 noyudo hinyruok, oganda 42 nohinyore ahinya, oganda 347 ne nigi hinyruok mamoko ka nyamburko 69 mag sirikal nokethi. Ewi nek mar joma mine pachoka mosebedo gi medruok e jumbe mokalo,
Kanja olero ni e dweche adek mokalo giseruako e buk keses 97 mag nek kendo pod gidhi nyime gitimo nonro. Komachielo, jatend migawo mar somo Julius Ogamba bende nochiwo duoko mare kaluwore gi chenro mar somo mar CBC kod mano mar chwalo godo omenda makonyo e yore somo e mbalariany ma jodolo gonyo wacho ni osebedo kod digni. Ogamba wacho ni kochopo sani kwan omenda maromo bilion 41 osechwal ne mbalariany mopogore pachoka ka komachielo e bwo chenro mar CBC japuonjre ka japuonjre yudo omenda maromo silings 15,000 kod 42 higa ka higa. Omedo bende ni bilion 17.6 oseket tenge mar konyo gero klese 16,000 mag grade 9. Jopuonj makwan gi romo 56,950 mag junior schools osendik tich. Jopuonjre maromo 46,000 ibiro ndik e yo mongirore kachop higa manyien. Penjo maduong' mar jodologo ne en kaponi lwet sirikal bor, ang'o mamono lwet sirikanno dongo piny Kenya. Dibed ni duoko mar tend migepegi ochiwo ler ne jodolo koso chung' margi pod biro bedo ni sirikanni mar miriambo. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatend piny Kithure Kindiki ochopo e romo mar dhialo chai mawuok e pachoka mowacho ni en mano maber moloyo mag pinje mamoko. Kindiki omedo ni chai osebedo kamiyo piny Kenya yuto mamalo kipimo kod mwandu mamoko mag puothe mawuok e pachoka. Kindiki norwaki gi gavana ma Mombasa Abdul Swamad Nasir kod apisa mag arita kotelnegi kod Regional Commissioner Rhoda Onyancha. Familia moro e gweng' ma Ebunyonje e kaunti ma Vihiga obedo gi buok maduong' bang' ringre nyathigi ma jahigni 8 manolal Jumapil mokalo yudi e puoth bando machiegni gi aora e Chaba. Kaluwore ganyuolano, nyathino nowuok gi jowetene ka gidhi tugo, kendo jal moro ma ok oyangi nokawe kowuok kode mochweyo lal kode nyaka noyude kosewito ngimane. Wachore ni jal ma ok oyangino ne omiyo nyathino pesa mag odingli kata coins, ema kaeto bang'e noluongo nyathino moluwo bang'e mochweyo lal kode. Nyathino ne en ja grade mokwongo e sikund primar ma Emurembe, kata kamano pod irito mondo timne bero mar yango gima dine kel tho mare. Jokedo ne ratich oganda sundo tend arita mondo okaw okang' mapiyo mar mako achich mar nekno. Tumekuja kuangalia ni vipi hali inaweza kuwa kama mtetezi wa haki za kibinadamu. Tuone ni vipi haki itatendeka kwa marehemu, na pia mwenye ametenda kitendo hicho ni vipi anaweza chukuliwa hatua, especially tukitumia vitengo vyetu vya umma, vitengo vya dola, vya serikali. Hali yenye imetendeka kwa huyu mtoto imegadhabisha wengi, na hata tumeshangaa kwa sababu hichi kitendo cha sodomi kwa watoto huku hatujawahi kukisikia vizuri. Hii ni hali yenye tumekuwa tukisikia huko Mombasa, labda sehemu zingine. Tunasikitika kwa kisanga ama jambo la mauaji ya mtoto ambalo lilifanyika juzi. Ni mtoto ambaye bado alikuwa mchanga, na jamii imehuzunika, imekasirika sana. Mtu ambaye alifanya hii janga ni mtu ambaye tumejulishwa kwamba ametoka Msuti sublocation, na mtu ambao sisi hatumjui vizuri. Ni mtu ambao alikuwa tu stranger, na ni mtu ambaye wakati tumefanya investigation tumepata ni mtu ambao ana record ya uhalifu. Riwruok moro mawuok e piny Netherlands kanyakla kod kaunti ma Kisumo dwa chako chenro mar kedo kod oula masiko daro ji alwora ma Nyando, chenro madhi kawo higni 10 kendo muonyo omenda maromo bilion 4.9. Riwruogno yande nosedonjo ogirimiti kod kaunti ma Kisumo ka chenrono igeno ni oting'o gigo kaka pidho yiende genga oche kod kendo kunya oche maneno ni pi ok omwomo. Chenrono igeno ni biro konyo e tieko midhiero mar oula ma higa ka higa daro oganda e miechegi ahinya te gwenge mag Nyakach, Nyando kod Muhoroni. Waol gi pogo ji
mogo ma miyo ng'ato chiemo kawuono to kendo kinyo chako bedo mana gi dhiero. Mano ok ber. Omiyo koro wanwang'o gimoro mwanyalo miyo jowa ma gin koro kinyo gi kwechi o girit msaada ma kuom ji. Koro gin go weso margi ma gin be koro gitimo giegi kaka mana kigin. Ma gin bende koro ginyama giloso mana city margi ma koro gin bende gin gilokre jomoko. Mane e yo mwakelo ka. Koro jowagi mwakelo ka gidhi timo goro miluongo ni pilot. Yani ranyisi kaka gino biro bedo. Kose losore mon nyama ber nyando ka. To koro gini gole itere Nyakach, itere Ombei, itere Kure. En project maduong' mabiro telo kaka ng'iyo kaka inyalo ging'e weche mag pi maturo ji, kaka weche mag daik, weche mag pi ma wuok e nam ma iluongo ni backflow. To gipidho yiende e alworawa mabiro bende biro kelo yamo maber, biro kelo pi mar koth. Omiyo aparo ni en project maber mabiro konyo jothurwa. Omiyo awacho ne jogweng'wa modak e Nyando ni kuneno welo ka wuotho to wamige support motegno mondo project no wakaw kaka marwa nikech odhi konyowa. Jokanyo mawuok e piny Kenya obago romo gi mokwongo e romo mar kor lwasi mar COP29 madhi nyime. Romo ni timore sama jokanyo mamoko to bago ng'anyo oko mar kar romono ka gidwaro ni pinje wasunge mondo kaw okang' madwarore e tieko kendo geng'o lokruok maricho ma kor lwasi matimore ahinya te pinje mag Afrika. Romo ni timore e piny Azerbaijan. Start our action with our chants when I say pay up, block, delay, prevaricate, obfuscate the climate crisis, expressing their sympathy. We do not want your sympathy. We do not want your pity. What we want is reparations. What we want is climate justice. All power to the... We will keep the pressure up today in this location, and our comrades in another location are standing here to repeat all our calls. We are not letting you go. We are here. We are watching you. The whole world is watching until you pay up for climate finance. Pay up for climate finance. We reject anything less than $5 trillion every year. Wuodh Safaricom madhialo kastembegi kokalo e chenro ma Safaricom Sambaza Furaha kawuono ni alwora maboma ma Eldoret. Kokalo e tudruok gi kambi mar Royal Media Services, wuodhno dhi chako gi kadak Malangas kadonjo e boma ma Eldoret, Chepkoilel kaeto dhi tieko gi maili 4. Ramogi miyo Safaricom miyo kastembene mich e sama gidhialo higni 24 mar tie pacho ka. Watudore gi jafwambo marwa Willy Lusige. Labda Lusige, unaweza kutufahamisha jinsi mambo yalivyo na msafara wa Safaricom mpaka hivi sasa umefikia maeneo gani? Siku ya Jumatatu ikaanzia katika kaunti ya Narok. Tumefululiza njia yote hadi leo tupo katika kaunti ya Uasin Gishu, manake jana tulikuwa katika kaunti ya Nandi, juzi tulikuwa katika kaunti ya Kericho na siku ya Jumanne tulikuwa katika kaunti ya Bomet. Ni msafara wa Safaricom Sambaza Furaha mwezi huu wa Krismasi, ambapo wanasema ni msimu wa kuweza kuwarudishia wateja wao na Wakenya kwa ujumla shukurani kwa kuweza kusimama nao kwa miaka 24 ambayo wamekuwa wanatoa huduma nchini, manake walianza kutoa huduma hapa mwaka 2000 tarehe 23 mwezi Oktoba. Kwa hivyo mwaka huu mwezi Oktoba waliweza kusherehekea miaka 24 ya kuweza kutoa huduma. Leo hii tumeingia katika kaunti ya Uasin Gishu na asubuhi tulianza pale mjini Eldoret, ambapo tuliweza kuwatembelea watoto wa mitaani katika lile eneo ambalo wanatunzwa na kulindwa linalojulikana kama Eldoret Rescue Center, na baadaye tukafululiza moja kwa moja hadi hapa nilipo, hapa katika soko la Langas, soko maarufu viungani mwa mji wa Eldoret. Na unavyoona nyuma yangu, hao ni mashabiki, wafuasi na Wakenya wakiendelea kutuzwa na Safaricom, hususan inaposambaza furaha mwezi huu wa Krismasi. Lakini sitosema mengi manake nina baadhi ya washindi hapa. Dada, songea hapa karibu tuweze kuzungumza. Tuanze na jina lako, unaitwa nani? Kwa majina naitwa Immaculate Owino, ni mkazi wa Langas Eldoret. Tuambie umejishindia nini? Nimejishindia kuku siku ya leo. Nimefurahi kuona timu kubwa ya Royal Media na Safaricom. Tunafurahi venye wamesambaza furaha. Tunaenjoy, tumefurahi sana. Umejishindia kuku, inua kuku tumuone. Nimejishindia kuku siku ya leo, nimefurahi sana. Utakula peke yako ama na mzee? Hii kuku ni ya familia, tena inaenda tu kuliwa leo, haitalala kwa nyumba. Tumefurahi sana.
sapa imepangwa mapema. Kwa lugha ya mama, zungumza na watazamaji wetu wa Ramogi, waambie ni nini umejishindia na kule ambako msafara huu utakuwa unaenda watarajie nini? Ananyaluo ilongani makileto wino adak Eldoret Langas. Amor kabisa kum team maduong mar Safaricom gi Royal Media Services. Nimejishindia kuku ayudo gweno. Amor ahinya gi wach makamano. Kena iso jo mawinjo Radio Ramogi gi Royal Media te girit zawadi mang'eny biro kuma gintiere. Wago erokamano ahinya Nyaro Yugis jomoko be nyalo jishindia kama mimi. Erokamano. Asante sana. Asante sana. Wacha tumalize na kuzungumza na baadhi ya wale ambao tumeweza kuja nao kwa niaba ya Safaricom. Tuanze na jina lako, karibu kwenye runinga ya Ramogi na utuambie leo hii tuko hapa katika mji wa Langas. Asubuhi tulikuwa pale mjini kwenye Rescue Center. Ni nini mnafanya katika kaunti ya Uasin Gishu kama Safaricom? Asante sana. My name is Brenda Sisingei. I'm the Territory Business Lead for Safaricom in Eldoret Territory. Happy to be here today. Leo tuko Uasin Gishu County, mtaa wa Langas. Tumekuja kusambaza furaha, tumekuja kutembelea wateja wetu. Wakati huu tunasherehekea Safaricom 24. Tukasema lazima tusambaze hiyo furaha. Maana we've come a long way, you know, from 1 to 24 it's not a joke. So we've come to tell our customers thank you for being our customers, and we've brought them Christmas early. Tumewaletea Christmas mapema. Tuko na zawadi kemkem ya kupatia customer, but zaidi ya yote tumekuja tukitembelea customers pale Narok, tukaingia Bomet, tukaingia Nandi, Kericho, mpaka leo tumekuja hapa. Siku ya leo tulianza na Children's Home, Eldoret Rescue Center. Tumewatembelea watoto ambao wako pale kwenda kuwapelekea Krismasi kwa njia ya kufurahia Safaricom, tukisambaza furaha. Tumewapelekea bidhaa mbalimbali ya Krismasi ili wapate kusherehekea pia na wao, na pia kwa inspire na kuonyesha ile upendo kwamba tunawadhamini pia na wao sana, na tunawashukuru kwa kila yote ambao wamefanya. Wakati ambao tumekuja Langas, tunakuja pia kuambia wateja wetu ambao wako Langas, we are so grateful, we appreciate them and we celebrate them. That is why we thought it's important for us to come in and celebrate Christmas with them. So wateja wetu wa Langas na Uasin Gishu wote, leo tuko na zawadi mingi sana. Tuko na mbuzi, tuko na kuku, tuko na simu, tuko na zawadi mingi sana ya kuwapatia. So tunawaambia come in numbers, tukutane Langas. Baada ya hapa tutaenda Mailine, tutaenda Maili 9, tutaenda pale Soi, na jioni tunakuja sasa kumalizia pale CBD Metro Towers. Bado tukiwaambia customers wetu asante kwa kuwa wateja wetu, na let's celebrate Christmas. It's time to give, it's time to share joy and share love. Thank you. Kesho ni siku ya mwisho, tutamalizia wapi katika ziara hii ya Bonde la Ufa? Asante. So vile nimesema, tumetembea hizo kaunti zote. Baada ya Uasin Gishu tutatembea tuende Nakuru County. Pale Nakuru tutakuwa tunaenda kukutana na wateja wetu wote, na sana sana wale youth, wale Gen Z wote. Tunataka waje wajumuike na sisi pia, na wao tuwapatie zawadi, tuwapatie mawaidha, tuongee, tupate feedback pia kutoka wao, na tuambie services zetu ambayo wanaweza pata wapi. Na pia kesho tutakuwa pale Kericho bado hatujamaliza, tunarudi pale, tunaenda kufanya medical camp pale Kabianga. So tunawahimiza wateja wetu ambao wako Kabianga, karibuni wakaribia ili wapate kupata services, huduma za medical camp. Asante sana Kongoi. Asante sana. Thank you. Kama alivyosema, kesho watakuwa katika kaunti ya Nakuru na sisi tutakuwa pamoja kuweza kuwafahamisha kipi kinachojiri. Lakini watazamaji wetu wa Ramogi, wale ambao wako katika kaunti hiyo ya Nakuru, kesho waweze kujitokeza kwa wingi, waweze pia kusambaziwa furaha msimu huu wa Christmas. Asante sana mwenzangu Willy, moja kwa moja kutoka kaunti ya Uasin Gishu kwa taarifa hiyo kabambe. Kawadhi nyime ni jogo manie sekta malimbe Mombasa koni thotho tende biro pong kod welo kaluwore goganda makwar mag welo mosetimo booking e sechegi magitimo ikruok ne nyasi mag Desemba. Thoth welo go gikoni gin mago machano yuore piem mag tuke makelo kanyakla jood bura mawuok e pinje aboro e Afrika midendo ni East African Parliamentary Games mabiro timore thuolo mokwongo e pacho ka mangima. Kaluwore ga apisa maduong' mar migao malimbe kaunti ma Mombasa Pauline Oginga, tukego machakore tarik 6 nyaka 18 Disemba bende dhi bero chenro mag limbe kod ohala e kaunti ma Mombasa. En gima kelo wabunge ko e pinje aboro ma wan gi wa expect wabunge 1,500, then jok magi wuothogo 1,500, mano ji 3,000, but ginyalo kalo kanyo. En nafas mar timo ohala, otende opong' makata nitie joma pod wamanyo nigi kuond magidhi ninde.
otendo pong miyudo ka samoro hotel achiel jo Sudan okawo te kamano. Koro wan gi mor wacho ni otende wa opong'. Namba 2, nitie jok ma koro bo nyiepo. Wadwa ni jogi kobiro gi pesa ni to pesa ni odong'. To kik odong' no kwale. Odong' ni ng'ato nyiepo. Koro wakwayo jowa ni kiuso be kik igo bei ma ng'ato ka odhi opimo wach gi wadgi to yudo no mae. To gichako wacho ni Mombasa rachi mayo na jiko timang kobiro nyiepo. Piny mangima kawuono riwore odiechieng' ma kawuono madhialo oganda modak gi tuo mar sukari kendo puonjogi yore kaachiel gokenge madhi konyogi e duoko chien teko mar tuono. Kaka jafwambo marwa Linet Undi leronwa, jotuo mag sukari owacho ni nitiere dwaro mondo piny mangima obed gi nonro matut e tuono, gino ma bende giwacho ni dhi duoko chien akwede kaachiel gi midhiero ma gisebedo ka gikadhe kuom thuolo malach. E seche ma piny mangima dhialo oganda modak gi tuo mar sukari e piny mangima, kauntis mopogore pachoka noyango odiechieng'no ka osiptal maduong' ma Kenyatta notiyo gi thuolo ma kamano mar chiwo thieth manono ne oganda. When we come to diabetes type 2, which is more in adult, which comes with adult patients, we are encouraging physical exercise because the physical exercise, it works to reduce stress. After working up, you find that your mind changes from your condition and you ease up. And even after working up, you feel you want to sleep. And when you sleep well, the stress levels go down. E county ma Homa Bay, jogo mani kod tuo sukari edwa ni sirikand kaunti no oket negi yedhi kod masinde mag pimo sukari e osiptende machiegni kodgi. Gik mipimo godo ji e kwani sirikal koyie to kelgi machiegni ne nyamrerwa kendo gibed trend mondo giwuoth mondo gipimwa mondo wang'e kaka hali marwa chalo moloyo kwa ka fare kwala thieth mabor to pesa bende onge. Ni wawuotho mabor ka wamanyo kuminyalo thiedhwa kata kaminyalo pimwa. Mano en barrier. Ariyo ni jowa mang'eny ma pod ok ong'eyo ni tuo mar sukari nitie kendo ok en mar juok, ok en gimiromo gi koryo, to en owuok e kit ngima mwadago kendo owuok gi mago ma ok watim makare. Mago gin gigo maketo yo mar tiyo kata geng'o tuo mar sukari mondo bedie. Jonyuol man gi nyithindo modak gi tuo mar sukari mane olose kinde nyasino oyango midhiero magikadhe. Seche moko ng'ato chopo nyisi ni seche moko nyathi tuo inyisi ni daktari dwaro kama kata hospitali gi wacho kama to ng'ato nyisi ni an aonge gimoro nikech ang'o samoro ng'ato penji ni kwani tuo no noyudi kendi. Koro ngine seche ma ng'ato nyisi kamano ibed gi paro mang'eny. Apisa e migao mar thieth Gladwell Gadesha kane lose kinde nyasino mane obagi ka tiegruok ma Siaya owacho ni sirikal oseloso yore madhi neno ni okumba manyien mar thieth SHA ogolo omenda mar chwalo thieth ne jotuo mar sukari gi tuoche ma ok landre. The Ministry of Health in collaboration with the county governments and other stakeholders have made significant strides to improve access to diabetes screening, diagnosis and care. We developed and rolled out clinical guidelines and competency-based training curriculum on diabetes for healthcare providers. We have also equipped our community health promoters with glucometers and blood pressure machines. Omedo ni tuo mar sukari ka ofweny chon to inyalo ga ka gijiwo jopiny mondo bed ka limo ute mag thieth mondo pimgi e tuo no. Watu wengi sana wanatembea bila kujua wako na ugonjwa wa kisukari. So saa zingine symptoms hazikujangi hivyo na kile mtu anafaa kufanya hivi ili agunduliwa kuna kisukari ni kupimwa. E seche ma piny mangima dhialo jotuo modak gi tuo mar sukari, jotuo ma bende odak gi tuo no okwa mondo timorako seche duto kendo girang kit chiemo ma gichamo mondo gine ni oduoko chien gamo tuo no mar sukari. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Keto gimora more panka wang mapiopio kapoko chiek bed bien agi kata nabiro timango please help duok mach mar stove piny mokwongo
Ka inisetimo kamano gimoro amora bobedo mayot. Chal kagima unu duto kae uparo ni uriek mohinga an. Ukia ni nasefwenyo gimoro amora kae. Chiwo dalani kawuono kotedonwa mokwongo e odni. To an gadier niya, chiemo mang'eny ma en otedo kaegi biro morou. Naivas is more than a supermarket. It's your home of freshness. Your home of the best deals on electronics and so much more. 60% off this November. Deals Kikwetu, brought to you by Naivas, home of deals. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Machiegni weche mag tuke